going forward, we will turn around the story. Wadong mane weche magarita ni piny owacho golo chik mondo owil obila mosetiyo tesend achiel kuom higni adek kaka yor jiwo arita e pacho kaendi. E ler manochiw kod jatend migawo mar arita Kithure Kindiki, piny owacho bende okoni gidhi yango e lela joma siro e yor omenda jonjore e gwenge ma Lamu kod Nyanduat ma ugwe ma pacho ka. George Bati miyo ler. Ka oloso bang' gwele kod komiti ma ochung' ne weche mag arita e od bura mar Senate, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki olando ni obila mosetiyo e tesend obila achiel kuom higni adek nyaka owil e ndalo 60 ma ok okalo. No officer who has served for more than 3 years should remain in the station they are serving. It's part of the policy reforms that we have initiated, and we are expecting, we have given the police command a maximum of 60 days to make sure that all officers countrywide who have stayed for more than 3 years, not 5, must be transferred. Kindiki bende okoni apisa mora mora mar obila mabiro temo thir kod okang' makamano kendo tamore wuok kama osetiye kuom higni adek ibiro chungo sache. Any officer after the 60 days who continues to resist or for whatever reason does not move to a new station, the salary will be stopped. It is that serious. And for those doing sensitive operations, normally we move them after 1 year because the kinetic work and operations they engage in are extremely demanding. E wingur mosebedo ni piny owacho tero apisa mowuok e tiegruok mondo rakre kod jonjore matuklu e gwenge manjore otime nduoko. Kindiki okoni obila ma itero e gwengego gin ma omi tiegruok moyiedhi kendo ok ng'i hik obila to kar mano ing'iyo kit tiegruok ma obila go ni godo. So it's not about age of the officer. It is the training of the officer that determines the deployment. Because you can have a very experienced officer but has no exposure, has no training to handle sophisticated crime. So the age of the officer should not be the problem. You can have a 27-year-old, but they were recruited very early after Kiganjo or APTC and taken to serious counter-terrorism training. Kosingo chiwruok mar piny owacho e kedo kod njore ahinya e gwenge mag Lamu kod Nyanduat ma ugwe ma Thurka. Kindiki okoni gidhi nyanyo e lela nying joma siro timbe njore ka bende omiyo gi thuolo mondo gichiwre kendgi e lwet obila ma ka ok kamano to gibiro romo gi makolwer. The Ministry of Interior is going to publish those suspects that we consider to be the chief planners and those who bear the greatest responsibility in planning, financing and orchestrating the violence that has visited Lamu County in the recent weeks. In the alternative, if they do not surrender, we will look for them and we will find them. And when we find them, we will do what we must. E kinde ni marochruok arita oseneno e moko kuom gwenge ma Thurka, piny owacho kalake ni gimedo keto lai mopoch mag kedo kod jomaundu kod jogo ma osebedo kanyayo timbe njore pacho ka. George Bati, Ramogi TV. Jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond